Josiasa e duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Siaya odok ne gavana mar ma Siaya James Orengo e wi mano mosebed ka kata osebedo ka nenore ni chung' mare ok ler e wi winjruok manitie e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. Orengo osebed ka isayo kuom rem chopo e romo manokelo kanyakla Odinga gi Ruto kendo rem wuoyo e wi wachno ka jakom mar ODM bade ma Siaya to wacho ni Orengo nosesiro okang' ma kamano e kinde limbe mar Raila Odinga e kaunti ma Siaya e thuolo manodhi kawo pach jopiny. Ne giwuoyo e romo mane gibedogo Siaya kama giwacho ni kinde mane oganda Luo ng'e mana gi kwedo piny owacho oserumo ka koro gikwayo oganda Luo ma oyudo lemo e sirikal mondo okel dongruok kaluo. Nyaka ne baba Siaya, gavana ni kod baba in every move motimo and is supporting the thing 100%. Ma jok mawacho ahinya nitie propaganda e social media ma wacho ni sijui ni opingo sijui nang'o. Orengo gi Raila ok nyal chopo e kindgi. Gin jok moa mabor. Governor is a very senior member of the party. Ka party ose agree, governor is within that. Governor was talking as an individual that time. Now it is the party talking. And governor is a member of the party. Mark mana ni we are a talking society. Yo Kenya kiling iling nang'o. Kiwuoyo iwuoyo nang'o. Emomiyo giindo governor. Governor nosewuoyo stand ma mare is clear. Mano wacho mokwongo osekalo manyo wacho kinde mondo watigo. Raila means well for Kenya and he loves his country. Mano emomiyo kata nyocha obedo ni jogo nogore kode tok announcement mar election results to pod oswallow pride gi gimoro amora mare mowacho ni we wati gi Ruto for the betterment of Kenya. Jatend migao mar